Jatend duond bura mar DAP-K Eugene Wamalwa onyiso jaod bura ma Kimilili Didmas Barasa mondo kik owe ti kode marach kod Kenya Kwanza mar chwalo paro mar thicho oko jalup jatend piny Rigathi Gachagua. Kane oloso Kimilili e iko moro, Wamalwa onyiso Barasa mondo kik we Kenya Kwanza ti kode e lwenjgi kod Rigathi Gachagua. Wamalwa bende oseyo sirikand Kenya Kwanza kuom rem rito singo mane giketo ne jopiny kowacho ni thicho oko Gachagua e apisi ok bi konyo jokenya ka ok kamano giket maino margi e bero ngima jopiny. Korka kore, jagoro maduong' mar KOTU Francis Atwoli to dwaro mondo mak Gachagua kuom kuoro weche manyalo pogo oganda ma pachoka kowacho ni oganda jomasawa bende gin jokenya. Leo tunataka tuambie Bwana Ruto, wewe ulitoa ahadi kupigania wakulima wa miwa katika kaunti ya Bungoma na Western na Kenya yote. Badala ya ninyi kupigania hawa wakulima, Nzoia ndio hii inakufa, mnarudi kupigana ninyi wenyewe kwa wenyewe. Get your priorities right. And we want to tell you ya kwamba impeaching Gachagua is the least of the priorities you have on your list. Na hawa watu wengi ni wazazi wako hapa, wanataka watoto wao wasome wakuwe profesa kama Joel Sindani. Ninyi umeleta sera kule university, fees imepanda, imekuwa vigumu wazazi kupeleka watoto wao university. That is the concern ya hawa watu. The model of funding university education that has failed. That is where your focus should be, and that is the concern of the people of this county and the people of this country. Sio mambo ya kuimpeach Gachagua. Gachagua akiwa impeached, ugali utaongezeka hapa Kimilili, fees itashuka kweli, wakulima wa Nzoia watapata mashini mpya. Hapo ndio si tuambia Bwana Didmas, stay focused on fighting for your people, not fighting the wars of others. Ni lazima tuwe na watu wa kushika watu.